Komachielo kabadhi nyime bende wayudo kanyo ni migao mar obila mabende kinde ka kinde tayo chendogo mag apaya pachoka. Koro okwayo oganda pachoka mondo mi obed motang ahinya e kindegi mag nyasi mopogore mag sikuku kata mago mag dwe mar Disemba. E kinde ni mabende oganda mathoth biro bedo ka dhi wuoth kata tiyo kod nyamburko mopogore wuodhe mopogore pachoka ka komanda mar wechego mag apaya e boma e pachoka Frederick Ochieng bende koro kwayo oganda mondo mi olu chike mag apaya kinde ka kinde ka bende wacho kanyo ni jogo mabende biro yud kadhi ataro kod chike mag apaya ibiro kawnegi okang mager mar chik. We are now turning the table to work more at night so that we curb these traffic accidents that do occur during night hours. We also coordinate with other stakeholders in the road safety. We are going to enhance the use of speed guns to control overspeeding motorists or drivers that are driving exceeding the maximum speed limit along a particular road. We are also going to enhance the use of